Dio chimo kumanya lo biwa tu yoko kwani. Ana mga free gi family. Ango machunu maninya ko. Iwinja. Dio chimo kuma kwa tu ni yokara chunyi gijao. Okara chunyi gijao di kabisa. Omai. Mai watchman go bodika ka wuono. Idno kwana moro ma samedi rito ni. Wana moro ma ne floor number 4 kai. Wana mo so ya. Wana ma also ya floor number 4 kai. Sasa you work with the teeth. Wana don't you. You bring it down. No, lenge ne. Ot makan. Ot number 4 ni. Iwa chuni nitiere ngamoda ake. Ma also ya. Okia spiritual. Oipa ni spiritual. Njaga. Kuri ni samu biro ga. Kiwuok idhi tich ne to biro to biro gi jaodi nyaka pinyiru. Jano. Makata nyohe. Jano. Dakise ko nani nitiere ngamoda ake plot kama usaya. Ikiaki jana manie floor number 4 kai ni yawa. Lani mo menjire ko mai. Ndie bona mo sia kanyochi. Masasa midhi tich ne to biro odika to wuok gi jaodi mabekara nyocha. Makata nyocha makore wacho ni nchi dalane. Yeno biro odika okawo jaodika gidhi gesa bila gichiemo gidhi gimerke akene iluni kempisi go solango gidhi kempisi gichio kijana mose afkan bwana nindo gijodi pile kwa dakise ko nane yathre osomo chiegi jana anige nadwo ke inu siepa ndigi moko makoponi sefwenyo tikona chapcha kijana nindo gijao dakise ko nane kijana moro nitie kama uso yath Omar ino number 4 kijana nindo gijao dika kendo pile ka dongi wacho no uso yath uso yath dakise ko nato yath masibero kamanya ipa kata ne chalo kama nikechango I've been missing yath dong jaga jaga abiro kanya nendo kapok abilo ka Omar dakise ko nane ngano omayinu siepa dire nyalo ng'eyo ni njaga uso machiegi ka toki kona ma nindo gichigi ni oklitni apenji ne ya dakise ko nane ngano uso njaga bwana uolo ji bwana uno kuno siepi apenji njaga uso machiegni ka ing'e maber tiweyo moki kona ni athni bute ka magi siepe mage ing'e maber gima hero nyanda hero yath temi beda nyaka ndalo go te men chiegi okoshuni dakise kona ne uso yath chiegi okoshuni dakise kona ne uso yath no